county ma Siaya okinyi makawuono. Sylvester wacho kanyo ni kinde ma igero parks makamagi kapok no chak gerge kata kapok ne ponono paro no sebiro to kapoko chak wuothe counties mopogore opogore kichako chenro mar gero gi nonego bene timo gino miluongo ni consultation makamano ng'ama nonego bene timo to jomage monego bede ong'ala manyime mar mondo mi gibed consulted kata okaw paro kowuok kuom gi Sylvester. Okay, jok monego bene timo consultation number 1 gin jok magero those industrial parks do sani. Maga jok monego bene timo consultation kod jopiny. Lakini gima danga wach en ni onge gima osekethre kendo industrial park no en gima ber kabisa. Koro sani jukumu ni kuom jo Siaya ni number 1 nyaka giyaw kembni madhi tiyo e industrial park. To gimwang'eyo ni mondo kambi moro amora oti nitie gik moko mopogre opogre manyaka timre. Number 1 wantie gi gimiluongo ni land ma en puodho, wantie gi gimiluongo ni labor ma en tich, entrepreneurship ma en lony mar ng'eyo gimidwa timo kod capital ma en teko mar bet gi pesa mar loso kambini no mondo dhi mbele. Wan koro kaka jo Siaya magi gik manyaka wamany to wawach ni industrial park wani ere kaka wadhi miye mondo ti. Lakini sirkal maduong' be nitie gik manyaka gitim. Wan sani kaka jo Kenya nitie taxes mang'eny mimiyowa. To taxes gi miyo koro ok wanyal timo kata manufacturing madang waher ni mondo watim. Manufacturing e gima dhi miyo industrial parks mondo succeed. To kapo ni pod taxation ng'eny kaka ng'eny sani ma nengo ma mafuta ni malo, nengo to gima bei loso no dhi bedo tax mang'eny, these industrial parks ok dhi konyo kabisa. Then gima maparo ni nyaka kendo jitim nyaka wabed piny koro sani watim gimiluongo ni proper planning. Kaka county government wanyawacho ni wan gi industrial park, pesa di mwadwa keto mar mondo wa ensure ni industrial parks you succeed. Kagin jo jua kali en pesa marom nadi mwadwa ni mondo wakete jua kali mar mondo waspa that industry. Onego bedni wasetimo gimiluongo ni survey buang'eyo ni kata keno en the cottage industry mantie Siaya orom nadi. To cottage industry ni kawa concentrate industrial park ni en ang'o mwanya timo mar mondo wa expand mondo we bed cottage industry koro beda full fledged industry. Alafu wan gi resources mopogre Siaya ka gimoka ka yala swamp en hectares mang'eny kabisa. Ere kaka wanyalo connect resources mwantiere go to the industrial park like kaka yala swamp no ang'o mwanya pidho kanyo. Be wanya pidho kanyo kata ken soya beans kata sunflower mang'eny ma irego e industrial park. So gima paro ni sani wan kaka jo Siaya nyaka watim nyaka Gavana ma Siaya bed piny gi johala te man Siaya ba wach ni un kaka johala mar Siaya ere kaka industrial park ni bikono to mano dhi timre onego beni timre counties te ma industrial parks gi okete. To kapodwa